ginyo maber ahinya. Jogunja asetiyo kanyo, asebedo manager mar constituency mag Gunja no. Kuom kanyo bedo mjumbe higni 12 mana gi wiye. Kacha bedo achiel kuom jogo matayo chenro e bwo moloro James Opiyo Wandayi, Masadin Waziri, mochung' weche stima kod modhi e Kenya mzima. So asebedo gi jogunja, ang'eyo jogunja joma beyo. Kendo jogunja ong'eyo gima dwaro. To gima japiny dwaro en mana dongruok. Mosebedo kwa dhiro chien kucho. Jogunja gi joma gin ahinya to gihero macho mar dongruok. An ka mjumbe kata ka ncha wuotho ka kwayo gi ombulu. So mai gine mara, gine mara gima nachikogi. En ka giunga lwedo bedo mjumbe mane gitimo, mancha gitimo kamano bedo mjumbe mara ariyo. En focus mara, biro bedo e weche mege maendeleo, kaluwore kod weche mege somo, weche mege barabara, bedo cha achiel ariyo adek moko kanyo, weche mege though moko to ndima koro onge gine, onge wadoketa, but I will mention them because I'll give them approach. You can see DF gisani deal la kod weche ariyo kende. That is education and security. Yes, the other functions were devolved. Agriculture, water, yes, health, roads, roads moko wan go. Yes, under CRC, under KERA, but ngengi ntie county government. Yes. Yes, but the aspects got aspects got apart from the what my security. Yes. Ma square lies under Maro MP and NGC for that matter. And as a leader, another ang'eyo the general leader majo Gunja. And I'll confront gigote. Obed agriculture, obed barabara, obed wach ma pi, obed wach marango kendo. Wach ma sitima gote weche mantiego te nyaka mege chieth gote. En ni gisani kancho gi yiera kamano bati. Gima achina said gin chako go mokwongo. En wach mar somo. Because nya para kacha kodi wach mar somo ni mipenja. Ento ere kaka gina ataise mane gima ni wi ahinya. En somo ka when kanyo ni studio machielo. Nena jingiso jogunja. Ni sana weche mege basari. Again, apart from we have which make someone called geek mokari, one hardware and software. Hardware and watch magido, ensure the environment is, in the classrooms, there are laboratories here and there, there's, library and what have you. So that is hardware. Now the software dormitories and what, yes. In dining halls and what have you. Those are hardware in terms of education issue in the constituency. The other bit, very crucial, which I also mentioned in passing, in watch Marbasari. Basari ni nyati wa supplement gima jonyol manade gima jonyol chulo igen basari en gima manaka sawacho en gima supplement o meda yes in few instances manyalo kasi moko mjumbe a few people identify a few needy cases, then we sponsor fully. Igen pesa jatin koro kopo ni kao gima nganya hinya bende to you end up not gine ko be impactful no chinya wentro manganya ma needy. So in most cases pesa nen mar to supplement gine mantie. Koro nyocha awacho hapa ndio mokalo kuro kapok ni dweni wachako acho ni abo time differently this time round. Yes, but for that some time asene no kakwa bedo kwa time, so I want to do it differently to be more impactful. Koro kama timo bati nyithindo te masomo Ugunja, the scholars within the constituency masukumi skunde wa 24 secondary schools within the constituency who applied for the bursaries. Nisha mio pesa te masomo Ugunja constituency. Yes. A day school. Schools. Mawuok Ugunja. We never kuna subject to to vetting. Scrutiny. Onge vetting. No. Teka ni nyingi no chopo. Ni oro kwa ni wanidi all of them got. Yeah. And I took also that was one mapokwa timo kanya kanene Ugunja. The secondly ana won kaka mjumbe. Nyocha ade dala. Bana won atimo nadi. Achieve those ginego the checks to the principals. Manyaka nilipokuwa timu ga. You what is Kundego? I what is Kunde? Actually wards. Yes. Chon ncho gimati mo ga niko